Samora biro taneno Stella kama ka gimoro timorene kacha. Taneno ka ginanyalo loke message. Ma puonjo ng'ama chielo. A compose ver kamano. Mar ariyo, ananyalo wacho ni an kaka an abedo piny ka winjo thumbe mag joma moko gi. To kase winjo thumbe mag joma moko gi to adwa na tim moingo margi no. Ing'iyo kuma rem nitie. Ang'iyo ni ng'ani otimo project nene. Project nene e anere manyalo timo moingo ma. Kori neno kanyo tibiro gi uniqueness maricha gi message ni moro. Ina talk to. Inspiration ni en nga kata ng'ama jiwe industry niendi. Mentor mari. An okanyalo wacho nikech an jothumbe gite. But nitie ng'ata chiel ma dier juogi king'iyo tiwacho ni yawa ng'ani to in future da hero ni ka Nyasaye nyalo yie tabede kaka ng'ani kata inge. Anto to kadwa na bed kaka ng'ato. Mano tadiri makende. Adwa na bed an. To sama sebedo an ne. Sama sebedo an ni tadwa na chop kamoro ma ng'ato onge ng'ata mano osechope. Manyiso ni onge jathum moro amora mano osechope. Manyiso ni an aim haya. Ok ang'iye kuma jogo nitiere no. Yes. An ang'iye moingo kuma gintiere no. Nyanya kachi tiki molo ni self love. Ayudo ka Aungo Wuod nyumbani. Yo wenda tunajipenda by the way. Nasi maringo. Number 1 gima dwa na wache kawuono Aungo, you are a star. Hawacho. Ng'e momiyo you are a star. Adwa nyisi ni ino star with a reason. Yudo ng'ama rieny em crisis. Wane gi corona oketo jothum piny madhi dhano dhi kumiluongo ni Facebook timo live challenge. Send America, USA send kiang'oa. Tek en wuok kende that msimu mar corona. Wuok kende ng'ata di. To wacho no dwa chako gongo. Ngolo kumidhi miele be onge lakini o release thumbe moro. Ochung kende makata instruments onge go. Itoni instruments Hakuna yana kuja tu. Unaona? Sani pod entie dhano se wang'enya ka joma nogolo songs mo hit. Masani odokelo humbi gi olalo. Gola di. Ten pod odhi. Gima mora kod is consistency. Katango tobe. Then humility. Diki moko miboloria bola. Iwacho ne Nyasaye otek na agolo mata lingodo. Agola achiel na mora chamo kidogo tu kata no kachame lakini ndalobi mane mamiya nyisi ni star. Wang'iyo gi wane waluongo setaso go ka. To kai bok waluonge ng'ata waluongo siteche go dong. Aungo gima da penji gi sani. Ng'ato nigi lek mare. Ka uni biro kende mbele TV ka. Wan gi fans gi ni drop ne gi moro miluongo ni vumilia nyako no to bisayo ndi okang'e nyako machandi bro. Saidi isayo kendi kone no vumilia ang'e ni vumilifu ula mbifu isaye koro tietie matek mondo sechocha odonje wani gima dago penji next year kodwa mana terigni mang'eny mabiro. Yes. Gisani be in gi gimiluongo ni band mari be in go band. Yes, an gi band iluongo ni Masogo Musical Entertainment band. Yeah. Band ni ng'eni jogi gin joma nigi familia to sani ging'i. Higa manyien dwe mar 11 kaka wantiere kani. Ka Aungo duogo ka. The Aungo Wuod Awendo of 2024 bro bedo mane according to Lake Magi your dreams in 2024. Ka wachak waluongo Aungo the designer, the artist, the star. Kawuono to in 2023 donge. Next year ukadwa 35 years. Kat apani joma nonena kabiro ka mokwongo kawuono ginena kapogora. Manyiso ni kaduog ka manyien tapogora kendo. Kuwinjo thumbega mokwongo gi masani gipogore. Manyiso ni kagi next year to wan kamoro. Wan gi projects mabecho moingo vumilia. Mana gi kar dhogi no nyiso ni tango mi iko nwa mbele kaendi. Na neno kigolo album moro ka. Inya nyiso ni apart from vumilia midenge malichi ni hera sandi seriously. To modonge inya kwano nwa gi nyiso ni tikonwa ni ang'o mi iko nwa mondo wavumilia
Odwa Vumilia by the way. Vumilia ne wasegolo, yes. Yes. But bang Vumilia one code video. Mawadhi golo machiegni. One code project mawa drop December. Then next year one code gi miluongo ni launching. Mano dwe mane? Next year tarik 13 dwe mar ang'wen. One gi miluongo ni launching. For the very team first launching for the very first time. Wow. Makofi. Poch gipak. Aungo mini guest usiku. Guest wako dance? Arwako jite. Sani bende pod warwako jite. Yes. Ne ng'ata manyalo feel ni odwa supporter. Warwaki. And your support will be highly appreciated. Your support will be highly appreciated. Yeah. Tokenda chaka promise fans magani, I'll never let them down. Wow. Adwa ni kanga to supporter kanga to promoter kawuono to kata en gima pesa ne mano golo no kata gire mano kelo nano. O feel ni a utilize maber o kelo na gimoro ngimana. Okodhi elal. Samoro wajaga romo kudu ani ng'ena ka wuotho ga pile abro nyisi ni ga msimbi subscribe kata kenda. Tuni kau tich kamari simbwa. Donge en kamara nikech jadwar chunye okto. Mana korka dhogi kanyo ndo Aungo nikech awinjo kaka iwuoyo sana wach miwacho ni kel simbi kendi subscribe. Aungo be nitie team matiyo kodi nikech iwacho ga ni mondo ng'ato bed star ok inya bed star kiwuotho kendi. Riwruok. Nyaka bede ni in gi riwruok moro kumoting'o manager, kumoting'o joban, gi kumoting'o director, Fans bende. gi fans ma bende timang'o ting'i malo. Aungo ng'iswa mana machuok. E kikundi ni ka ben gi ng'ama iluongo ni manager.